Nyakoro Mgajwang dakika en prangwen tok sa pagario marukinya rokini machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono kabende wadaro nono ni gazede ariyo amisi so mar dhi nyiew gazede mopogore opogore moko kuom weche mabende biro bedo kwa nono gin weche mabende nyawadwa Cleophas Oluoch osekelo ni weche manyien antiere ka gi Julius Otieno jafwambo mabende jathoro biro e nonro mar gazet chieng' tich abich. Julius waluongo Juma ipange nang'o ichiew nade monde achiew maber lakini anendo marach kopa nteti moro manolo wanyoro gotieno lakini sawa mano Manchester United ayo ni longan Manchester United ine ja Chelsea mana wacho ka anja Chelsea motegno kabisa ang'en season mabiro wanyalo chano gi matimo to donge pogruok dong sani wange ni okombe sidhi ni Man City kata gilo waparo onge pogruok ikombe no sedhi Koko wanya koro Mgajwang mane weche mabende jo Chelsea duche makawuni biro bedo ka wacha gibiro bedo ka gwacho ni okombe sedhi koro onge pogruok kaka mano kacha nonro mar gazet Julius wachaka ni githor weche mabende haneno komi pek kaka jafwambo neno ni gazet mane manyalo usoro duche makawuono aparo ni gazet ariyo gi okracha ahinya gin gi headline maber kop kineno Standard wacho ni chal ka gimantie lweny moro mayuara i serikal mar Kenya Kwanza then king'iyo Nation giwacho ni giwuoyo e weche mag osuru ma serikal temo kelo kora paro ni kata weche mag osuru gi gin gik ma chimo jo Kenya tir ma kila ng'ato dwa mondo ng'en to sani gichopo kanya gi weche mag osuru gi to ka serikal mane mosebet e telo kuom dweche aboro be chako lweny be dwa ka ng'ato ng'eyo ber ka ng'ato ong'eyo to ang' matimre momiyo ji chako gore chon kama e serikal mar Ruto ni aparo ni gazet gitebeyo ngato nyalo gazet gitebeyo donge kalore gi thor weche mopogore opogore dong wachaka ne gi The Standard kama bende The Standard achak ni nyim gazet ma The Standard ka nitiere gi thor weche mopogore opogore kata mana kwa chako biro bedo kwa ng'iyo ka duond bura kata mana kweth mano mar Azimio ahinya Raila Odinga bende gisani koro dwaro mar mondo mi registra mano mag duond buche Anenderitu Ogwetao wang'e kalore kod achiedh nade makoni kod kocha mano mokwako Jubilee bende kaunti ma Mombasa wabiro bedo kwa rango ni ka bende nitiere pogruok mar paro ka ahinya kinde ma bende governor mano ma Mombasa Abdul Samad Nasir bende koro opogore para ahinya gi kambi moro mano mar simiti mano mar Mombasa Cement ma bende osebedo ka chiwo pok kony ne oganda e kaunti ma Mombasa koro aparo nitiere chirade moro kanyo ka bende iwacho ni Jalnero mabende en jata chenro maduong' mano ma Mombasa osebedo ka chiwo kony mopogore opogore nyaka hospital mano maduong' mano mar Mombasa nyaka sani koro Abdul Samad ogolo koke owacho ni kapok ochiw kony nyaka hospital kata na jok michiwne gi kony nyaka wach gimomiyo ni dwa chiwne gi kony makamano kopogore gi mano dichi makawuono chieng' tich abich nitiere nyadende moro kanyo kinyo The Pulse ibiro neno weche motenore kod dosruok iti gazet mar 34 bende kotenore kod weche mag tuke ng'ama biro kawo kar Eliud Kipchoge mageng'we mopogore opogore ahinya matimore e pinje maoko kopogore gi mano nitiere jawer moro ka mong'ere kaka Tina Tuna mabende notho akia ni jomoko luonge ni Tuna to ang'e ni en rech jomoko bende luonge ni Tana koro wadhi gi Tana mwang'iyo godo no Julius ing'e jawer no bing'e wendege kosin jajawa aparo nang'e matin okang'e mane ming'eyo anang'e wende moro miluongo ni oweroga ni Simply the Best akeni kisinjo ga wer makamano mane ma common mane ma ji mang'eny ong'eyo kara en okibe na achiel kuom ji mang'eny mong'eyo werno koro notho ka bende ote pod yorna no nyaka jatend piny machon mano mar Amerika Barack Obama bende no ote mage nitiere gwandruok kotenre kod weche mag chae ahinya ne puothe mopogore opogore gwenge mag Kericho ma bende wasebedo kwaneno ka iwang'o koro okang' makamano nyalo bedo ni nyalo kelo achiedh nada ahinya nok mag tije koka mano thor wach ni ka mano ma bende Julius Nusiliko ni nyakwara Mgajwang dibed ni nitiere pogruok mar paro
achiedh nade ma osebedo ka dhi nyime e sirikanda Kenya Kwanza. Okang' ma kamano waseneno ka e kind thuolo machiegni ni siwacho ni Kenya Kwanza osebedo e telo e kind thuolo mar dweche madirom 8 e kind thuolo mar dweche madirom 8 waseneno lokruoge mopogore opogore ma bende jatend piny osetimo ahinya ahinya na jogoro mongirore. Achiel kuomgi bende nwang'e ni noseriembe tich mano Laktar Josephine Mburu ma bende ne en jagoro maduong' e bwo migawo mar arita mano mar thieth. Koro aparo nitie kisomo gima boko ni wacho en ni chal ka gima nitie ywaruok moro i serikal mar Ruto to luwre kaka nyocha riembo jatend luongo ni principal secretary e migawo mar thieth kendo rucha nyocha waneno PS moro mar correctional services be nyocha ogwetao wacho ni o resign. Gik ma kama biro na ndalo matin kabisa bang' ker loko kelo lokruok mang'eny kabisa sana e KEMSA gi kuonde moko kaka KEBS ka ndalo mane giwacho ni nitie jok moko mane okwalo skar ma ok ber amin ne kwalo skar ba gichako uso ni ji skar manyalo bet nitie gi sum moro. Aparo ni kisomo gazeti wacho chal ka gima nitie gorruok moro, chal ka gima nitie jok moko owinjore serikal emomiyo labda jomoko nitie matemo swa jomoko mondo golgi e tich. Nitie jok moko maparo ni gin gidongo moingo jomoko, supremacy wars. Koro aparo ni kisomo maber to chal ka gima nitie gorruok matin e serikal ma Kenya Kwanza. Kama dibed ni gin gorruok ma apiny mano ma dongere luongo ni silent wars. Wang'e ni iti gazeti mar 4 nikech wach ma kama nitiere iti gazeti mar 4 ka benya nyaka sani wang'e ni Laktar mano mong'ere kaka Josephine Mburu bende koro en achiel kuom jogoro mongirore pacho kaendi ma bende nothich oko e tich. Wach ma kamano nitiere iti gazeti mar 4 gimomiyo why gindeke kanyo ni why supremacy war is inevitable in Kenya Kwanza administration. Bende wang'e ni osebede kata mna kolok jogoro madongo mamoko mage migawo mopogore opogore. Iti gazeti mar 4 wang'i anena ka wang'i apis mano mar jatend piny ineno apise mopogore opogore ma bende nitiere kanyo. Apise mantiere gin 13 mago motegno mantiere apis jatend piny ibiro bedo kineno gi kanyo gi tije ma gibede gisebedo ka gitimo. Apis mano mar jatend piny Kenya bende neno kanyo nitiere gi apise maderoma uchiela ma bende nitiere gi tije mopogore opogore kanyo kanyakla kod apis mano mar Musalia Mudavadi mano jotend migepe pachoka bende neno ka apise nitiere gode na 4 kanyakla kod migepe mopogore opogore ma bende nitiere. Matiene ni kisomo gazeti ni wacho ni chal ka gima nitie offices mang'eny ma ji dwa kapo ni tiyo ni serikal to dwa ka report ama i report i offices mang'eny iluongo ni overlapping reporting structure. Ikiani kata kitiyo ni serikal amna ine migawo man ikiani idhi duoko report ni e office mane nko offices gi ng'eny nitie offices mag jotelo mang'eny ma jok matin serikal kiano office mane makoro ben gi duoko weche gi. Emomiyo jogi wacho ni chal ka gima achiel kuom gik makelo gorruok. Then giluongo ni nitie jok moko maluongore ni gin super officers. Gin officers ma gitemo wacho ni gin jotelo ma gin bosses e ofisego. Kendo giwacho ni nitie jomoko be nitie ka gimoko yiere. Iwacho ni divided loyalty. Nitie jok moko ma giwacho ni mae ng'ama ginyalo nyiso gima, mae ng'ama ginyalo luoro to moro ok ginyal luoro. Mago gik machal ka gima kelo goch moro ama ywaruok moro e serikal mar Ker William Ruto. Koro ne korom ga jonko ni do thuolo wani idhi som gazeti makama wabiro bedo kwali dhe mapiyo piyo nikech aneno ka saa bende ringo matek. Kopogore gi mano iti gazeti mar 5 bende nitiere wach moro ka nitiere report ma bende koro na dhi nyime ni nitiere kaka mbui mano mar piny Kenya nobedo hacked. Kigi ntiere moko kuom dwach ni achudhe mago mag mbui mantiere e piny mar China. Wach ma bende koro osekwede okang' mamalo ahinya gi migawo mochung' ne weche mag arita kwe e pacho kende. Nang'o mok timre ahinya mbui ma bende iwacho ni ne obedo hacked ma bende nodonje gi jomaundu mago mag mbui gin mano mar ofwamb kich
mano Kenya National Intelligence Service, nitiere mano mar apis jatend piny, mano mar treasury kanyakla kod mago mag foreign affairs, mago weche mag limbe mag pinje ma ok e wach mneno kanyo. Nitiere report moro kanyo mano ndik iluongo ni Reuters News Agency mano ndiko ni chal ka gima nitie iluongo ni hackers moko mano ok e piny mar China mano hack ama mano donjo e mbui mar serikal mono the State House gi ministry mopogore bana gigolo weche ne giyudo intelligence reports moko ma jikia ne gitero kanye lakini serikal osewoko ka wacho mago gin mriambo mago gin propaganda ogeger kabila mano timre Kenya ka koro wakian ngama wacha dier ne serikal ma wacha dier kose report mano golno wacha dier kopogre gimanya koro mga jongwa di iti gazeti mara uchiela nitiere wach moro ka ahinya mabende koro registrar mago mag duond buche mopogore pacho kendi anende ritu koro nitiere kama tek miwuoro kanyaka sani kweth mano mar Azimio kotel negi koda Raila Odinga koro dwaro mar mondo mi ogwe tao to okang' ma kama endi biro kaluwore kod pogruok mar paro mabende osebedo ka mienjo mane duond bura mano mar Jubilee kanyaka sani wang'eni David Murathe kanyakla kod Jeremiah Kioni bende koro osechunga tich jo Azimio wacho ni chal ka gima mama Nderitu man register of political parties chal ka gima otemo tiyo gi jo Jubilee moko mobalo gi ker machon otemo wacho ni jo Azimio wacho ni nitie barupe moko mano ndiko kalure gi golo tich mar Kioni gi Murathe to chal ka gima barupe go nondigi chal ka gima no back date gi nondiko tarik ma oken chieng' ma nondiko gieno emomiyo giwacho ni chal ka gima mama ni tiyo gi jomo osebalo gi chama ma Jubilee cha emomiyo giwacho ni mama ni o resign lakini nyoro gineno ka gima ichike koda serikal mar Kenya Kwanza lakini ngen en siasa jogi nyalo wacho kama koro king'eyo no en adier ama register luwo chik kaka omiya gi teko mar chik oluwo sheria kaka dwarre adier kose otiyo gi serikal ama jogi timo otiyo kode mondo okel mibadhi ama okel weche mag charuok e chama ma Jubilee nikech ni penje kanyo ni nang'o miyo ni koro jatend piny no kothicho ok e chama hinya kaluwore ni Sabina Chege mano king'iyo kata mana kwith mar Kanini Kega bende koro nosethicho nyaka jatend piny Kenya mano kaka jatend duond bura mar Jubilee nang'o miyo en to dok othiche oko mane penjo gin mana weche mag siasa mabende pod gore kanyo aparo nen siasa marach kabisa manyaka sani kata mana jatend Azimio bende koro dwaro mar mondo mi othiche ok e tich wach makamano ni kanyo wach mano mako wanga hinya mana litna hinya en tho mano mar rawera moro mantiere gi higni 17 mabende ni seyo nyamburko mano matingo jowuoth mano mar Embasava Sacco chieng' tich adek wachre ni nyathino nochikore oko mane mitoka ma onyone gi mtoka nogono mabende otho wawache mana bende nokelo ichwanga ma owang' nyaka mtoka Embasava no koro nitiere nonro kama bende notim makoro liko ni conductor nokodhiro nyathino oko kaluwore gi siling 20 manoko chulo nyathino wachre ni nowe simbe mar ong'we yamo ot kore yani in wach makama inyalo yie godo ni nadier okapar ko wil gi simbe ong'we yamo tinyiso kondakta ni lora kanyo to kondakta odagi tichikori oko mar mtoka aparo ni Jumatatu ok wacha diere wachni kop king'iyo ng'at miluongo ni Dickson Mbugua men achiel kuom jo telo mag Jumatatu operation ma operate Nairobi ka giwacho ni kijana ni chal ka gima ne wiyo wil gi simbe ot koro no wok ng'wech mondo odhi okaw sim okapar kenda dier kata ka ng'ato osema okapar ka ng'ato nyalo wok ng'wech madumo ka mtoka ringo to dumo kon kopo dhi kaw sim kaka ne wachre kata jatend migawo mar transport Kipchumba Murkomen nowacho adier ne gichako nonro mondo ginene tang' mano timre nyathini nodhire ok adier kose ang'o mano timre koro jo Matatu wacho ni wan ne ok wadhire ng'ano nowuok oko lakini ang'en nonro maber to pok orumo to kendo mtoka mar Embasava makamano no wang' ka bende kondakta makamano bende kana japiny omonje en bende noringo molal en aneno gazeti makawuono bende aneno ka nitiere human interest stories mang'eny human interest gin weche ma bende timore e gwenge mopogore weche ma bende japiny samoro nyalo mako gi wuoro. It gazeti mar 10
Kopogore kata mana gi wach mar chiemo motimo nyinyo, iti gazeti mar Aparo wang'eni nyaka sani doho bende osethichoko dwaro mar piny owacho mano mar oro bando e pacho ka indi ma otimo nyinyo. Wach ma kamano giwacho ni githichoko kabina Attorney General ma pacho ka mano mabende ongere kaka Justin Muturi noko chiwo kata mana neno kata mana wach moromo gimomiyo ni dwaro or chiemo e pacho ka nikech chiemo ka ni dwaro or motimo nyinya hinya bando makamano nen mar kelo resruok ne oganda ma pacho ka indi mabende kich osebedo ka chad. Doho ne wacho ni Justin Muturi ma en Attorney General ma Kenya na okogolo report mora mangiso ni chiemo makama ok dhi onge suma maber ka ng'ato ka dhano tiyo ga ma dhano chamo iluongo ni GMO. Koro kot nowacho ni kalure gi onge mar report mora ama research mora motim mangiso ni GMO ber dhano ma kawaida nyalo tiyo go ma onge gimoro machando gi then tek mondo giwach ne kelru chiemo go e Kenya ka nyaka bed ni nitie research moro mosetim nga nitie nono moro mosetim maber mangiso ni chiemo makama okonyal ketho ngima dhano ama okonyal chando ngima dhano e mora koro ingen court be en kaka court go be gin mana jo Kenya jok mane court gin judges ma Kenya gibe giwinjo gima jo Kenya wacho jo Kenya mang'eny nego kokon kopo wach ma GMO taparo ka onge research ama nonro moro maber mosetim aparo doho notimo gima ber dwa ka serikal otimo nonro maber mondo ogol doubt ama gimora ma jo Kenya nyalo paro ni chiemo ni ok ber ka watigo. Noneno kanyo ka jong'ad bura mopogore adek mano Justice Mohamed Warsame, Abida Ali Aroni kanyakla kod Justice John Mativo mabende noyie ni Attorney General onge kod neno moromo gimomiyo ni nego beni ioro chiemo mano bando motimo nyinyo e pacho ka indi kanyaka sani bende wang'eni kweth mopogore bende osebedo ka kwedo bando makama wang'eni kweth mar Azimio bende osebedo gichung' motegno kaluwore kod dwaro mar mondo kik or chiemo motimo nyinyo e pacho ka. Inyalo kana paro chiemo motimo nyinyo GMO bende nitiere gi bana mano mar higni maloyo 10 nen ban mose budho kabisa lakini serikal manyien nyocha ogole emomiyo ne jiodhi e court. Koro wach makamano koro osethichoko koro biro bedo kwang'iyo developments kata mana dongruok mantiere wach makit kod ma piny ka nitiere wuoro moro mane gwenge mago maga Kakamega ne en Kakamega donge mabende koro dwaro mar mondo mi nyathine nitie nyathi mosebedo kathage nyathi ma nitiere klas 5 entiere gigni 13 osebedo kothage ahinya ka kotenre kod kuo ineno petty offenses petty crimes okwala dher ng'ato okwala kiani ang'o koro sani nitie kaka jal nyathine no made higni 13 mantiere klas 5 en kachiel kod jal moro na gikwalo dher ng'ato ma wacho ni nengo ne romo siling 12,000 nikech wuoro no wacho niya mine nyathini kata mana chiege na giwere godo koro osebedo komenyo en men gi nyathi to nyathi bende thage ka koro dwa mar mondo midoho omak nyathine odinine e doho kata odinine jela obed jahawi ne asamo sigan lakini obwogo matin ko nyathi ma jagni 13 kizungu luongo ne en underage matiene en bo jonyuol dwa ka jonyuol ema o instill discipline ama ema dwaro mondo obed dwa kokete obed nyathi moriere koro ka nyathi ma jagni 13 osetamo wuongi ni nyathini nyathini chando nyaka jogweng nyathini kwelo koro gimotimo tame kaka wuon nyathi anapani dwaro mar wuon gi no ber nikech ngene nyathi ma ja higni 13 en nyathi matin ka ono sekwalo gir ng'ato nikech ngene gweng kacha ng'at ji kata mana tindo seneno kata mana buche owang' ng'ato ogui mabende tho kar migoe samoro kosebedo kokwalo eridho dinene manesel obede odang'ech kar mi okwalo thago wuon gi nikech wuon gi ni bende jogweng biro bedo kaseyo donge in fact inya nege yo moro inya nege mapiyo kabisa ene mana geno mara ne doho mano ma gwenge mag Kakamega biro bedo ka winjo kata dwaro mare kopogore gi mano wach moro malis mabende notimore mane county mano ma Busia bende jal moro nonego minge ing'e gimomiyo nonego minge onego minge nikech min gi notuone okombe mar chai jal ma kamano nyis ni odhi e puodho dhi oti bang'e obi odhi ne chai kata kamano notamre mar dhi e puodho min gi koro notuone chai kata mana mu mantiere e Biblos wacho ni kokiti to kichiem koro en wach moro malit mano timre Busia mana ka to nego min gi ma jagni 53
To cases makamaga neno mana ka thoth gi kata mana mani gazede odioche maka wuon ntie mana e gwenge mago magimbo mar piny Kenya mana kaka Mega makoro Busia wach moro malit to bende kapod wantiere gwenge maga Busia nogono mano county mano kar chung'od bura ma Bomala wang'e anena it gazeti mar 12 mana e county mano mantiere gwenge mago mag imbo mar piny Kenya ntiere school mano mar yawuoyi mong'ere kaka Kasoko Boys manyaka sani koro oselor bang' nyithindo maromo 2 koro to e sikul no e kinde thuolo mar jumbe 2 ma osekalo wach moro malit ka bende nyathi ma koro nothoni koro liekore ni na nitiere gi ichkach ing'ene ranyisi moko mag iwacho ni intestinal infection mago tuoche motenre kod ich wach moro malit kama nikech wasebedo kwaneno kata mana sikunde ka bende nitiere gi achiedh nade mopogore sani koro skul no bende koro aparo magi dwaro ka migawo mar somo odonje motegno kabisa en wach malit kitero nyathi skul then nyathi wuok kanyo kan gi tuoche moko itere hospital then otho kuno ikia nang'o motuoe ikia nang'o miyo tho aparo no doho migawo mar education kaachiel gi migawo mar thieth dwaro ko luweche gi yo maber mondo nyithindo kanie skul mondo jonyuol gi be obed kane gi kwen nyathini ka maber nyathi somo maber maonge gimoro amora madhi wuok nyathi otho nyathi tuo nyathi shida mang'eny matimore skunde gi wach moro malit kendo mos ahinya ne jonyuol ma bende nyithindgi notho e sikul makamano mago nyithindo 2 ma bende gisani koro osetho e kinde thuolo mar jumbe 2 kopogore gi manya kwarom Gajwang ano kosechopo kanyo saa 1 nego beni wadonje gazeti machielo mano mar Daily Nation kata kamano johera mag Arsenal aneno kokun marach ahinya nikech aneno kaka ubiro bedo kutieko e thuolo mar namba 2 mano e league mano mar EPL dakane kimor yawa Julius namba 2 ok yud kikombe koro gichala gi namba 11 itwani ja namba 2 ok bi parni Arsenal lutieko namba 2 e Premier League kama nyakoro mgejo modonje gazeti machielo mano gazeti mar Daily Nation thoro wach Daily Nation makama aneno kopogore en kaluore kod lit gi mit mano mar osuru ka bende wang'eni sirikal bende osebedo ka dhiro agenda mano mar medo osuru wang'eni budget ibiro bed ka isomo chieng' tarik 15 mano mar dwe mabiro ma budget mokwongo ma bende biro bede sirikande Kenya Kwanza koka mano Daily Nation kapok wang'iyo wach motenre kod ochumi wang'eni thor weche ma omipek aya nitiere rawera moro ka ma bende jahera mare nohuro ne omenda to omenda makore lach siling milion 102 sani koro piny owacho osedino omenda makamano ka bende iwacho ni jahera ne mineno ka mano mawuok e pinje maoko ka noro ne pesa makamano wacho ni omenda makamano nenore ni noyuda e yo ma ok ni kare money laundering mano luoko pesa ne Kenya loko pesa to oro ne nyadende makamano to mano omenda mang'eny milion 102 ong'eny kopogore gi mano waneno gai mar Azimio ka mano Raila Odinga wach nitiere malo ka koro ondika ni Raila's moment of truth ka bende wang'eni gai mar Azimio Raila Odinga bende osebedo ka loso motegna ahinya nyaka luore kod lalruok ma bende osebedo ka dhi nyime nyaka gisani wang'eni lalruok bende osetore nochiwo kanyo thuolo mar ndalo 6 mar mondo mi lalruok odhi nyime kata koko dhi nyime gibiro bedo ka gineno kang' ma bende gikawo Julius wang'eni sebedo kindiko kotenre kod weche mag siasa odiochieng' ma kawuono wang'eni Azimio dhi bedo kod romo mag gwenge mag Yata e dala mar Kalonzo Musyoka chieng' tich 2 mar juma mabiro wang'eni gintiere gi parliamentary group meeting margi Kenya Kwanza naneno ko timo romo mar odiochieng' ma kawuono nikech wang'eni jood bura duoge od bura chieng' tich 2 mar juma mabiro Julius aken wachak gimane wachaka negi wach mar hidden tax pay waseneno ka jagoro mongirore e bwo migawo mar lo mano Charles Singa osebedo ka chodo luya ka temo lero ne oganda ma pacho kaendi gimonego bedni gimomiyo ni gisiro kata mana mar mondo mi gisir osuru ma bende dwa juogegi mano mar kwana tamala adek aparo ni wach ni osebet mai wach mosechande jo Kenya kuom ndalo moko matin mokalo ma wigi moko matin mokalo kae kop sirkal ose giparo ama giwacho ni gidwa keto ama gidwa kelo usuru ama taxes mopogore gik mang'eny sana mag kaka housing fund magiwacho ni gidwa kelo atamalo 3 ka ng'ama yudo msara to atamalo 3 mar msara ni dhi e gimiluongo ni housing fund mar gero ute then kendo VAT gidhi kelo gikelo kendo usuru moro ma iketo e fuel gik moko kaka mafuta ang'ogi gimedo usuru no koa ya tamalo 8 nyaka 16 ting'eyo no ka mafuta kose dhi mbele kose medo usuru matin bech mafuta dhi mbele to giwacho ni mafuta e gimoro amora kapo ni bech mafuta medre then kila
kila gimoro amora mabed nen mogong bed nen ango beche nyaka dhi malo. Emomiyo jo Kenya ywak matek ni wegini mondo bed kaka entie sani 8% ama atamalo 8 we mede. Wach moro mar atamalo 3 mar housing fund ni. Wan gute jomoko be ok odwa ute mag serikal. Naneno ka jal moro e kaunti ma Kisumu diche manyoro no dhogo to wacho ni wan gi ute ok wadwa ute kata bed mana malum lakini in godi. Kata ken mar lum. Wang'e na piny ka nikech wang'eni sirikand Kenya Kwanza osebedo ka dewo, giwacho ni gisebedo ka gidewo mama mboga kanyakla koda jo boda boda. Kuom ranyisi kineno gazeti makama iwacho ni e odiochieng' mama mboga kata mana ja boda boda mago ohala nyalo bedo ka kilo yuto mano mar siling 1,344 to e higa mano anyuola ineno kanyo omenda mama mboga kata mana ja boda boda nyalo yudo siling 1,500 to mano ka idwa juogi gi kwan atamalo 3 ni nyalo kelo hinyruok madong'. Ineno ka kineno kwan mag osuru mabende idwa juogi Julius osenyisi kanyo ka wuok osuru mano mabende ijuogi modhi dwaro wuok kuon atamalo 8 nyaka 16. Wantiere gi tax agents mago mag market 16% mago insurance housing levy waseneno mar kwan atamalo 3 mabende kata mana Charles Singo osebedo ka lero ne jopiny. Rawere manyiri kata mana mine nyiri ka wan gi ni wampe wan gi shida ka jok mohero tiyo gi kata mana chumbe ni aneno kuntiere gi fake beards mago tik yier mabandia nitiere yier wang' mabandia nitiere wigs eyelashes tinitiere nyaka eyebrow mar eyebrow ni to poka winjo ga mabandia abro tema ne nang'e popogore gi mano nitiere nyaka kona tamala 35 ma ne jogo iko mayudo omenda maromo siling 1,500 gi wiye idwaro juogi koro en omenda midwaro juogi koro arito neno ponono ni wach makamano ibro bed ka ikadho nikech koro ting' nitiere ir jod bura mapachoka ka bende wang'e ni public participation ka opach jopiny kotenre kod okang' makamano rumo odiochieng' makawuono warenge it gazet mar 6 kotenre koda wach mano mar Raila Odinga ochiwo neka wang'e ni landruok osebedo ka tore nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo gi twak maket kod mano kano romo sadek mane chenro mar mbaka oromo mana kana simisi Julius odiochieng' makawuono igeno ni gibiro bedo ka gidhi e gwenge mag Yata kama bende gibiro bedo ka giromo mano mar chiwo way forward weche mag lalruok maket kod ma motelo ne romo mabende gibiro bedo godo margi kaka jod bura mag Azimio chieng' tich ariyo mar juma mabiro. Aparo ni Kalonzo luongo natemo wuoyo kod joge to gikona ni Kalonzo luongo gimo luongo no en mana luongo Thanksgiving prayers gilemo jok manoingo kura jok manolo kura Ukambani e yiero mokalo lakini king'iye maber en wach ma siasa ma dhi bet kanyo mang'eny. Aparo ni gidhi wacho weche mang'eny sana kaka sani kaka gima timre Jubilee wach mag bipartisan talks makoro sani osechungi. Aparo ne kawuono dhi bet gidhi wacho weche mang'eny kabisa e chokruok mag dhi bet go e piny mar piny Mayata e Machakos County. Kapok aneno machinglo mabende nwa ntiere godo kapok waneno machinglo moro na nitiere it gazet moro ka mano mar 18 nyakwara Mgajwangi biro bedo kinene kinde thuolo manok nitiere wach bende motenre koda inyalo paro Julius chieng' tich abich nwa ntiere kodi kaka nwa wacho kaka jopuonje mano osedhi retire na bende biro yudo omenda mar pension nyaka sani giwacho na omenda makamano pok giyudo kapok wadonjo wach makamano machinglo makama Charles Singa mabende njagoro mungirore bwo migao mano mar udi e pachoka osebedo ka lero ne jofuambo neneno kana giluongo jofuambo mane kar jot mar State House kana gilero wach mar osuru mabende dwaro juogi mar udi mar kwan atamalo 3 luyana chotni odioche manyoro bende nwanene kano chope nyimod bura kama bende no wuok ka bende jod bura bende no sase gi penjo mopogore mano motenre koda wach mar housing levy makama koro katun makama machinglo ni neno luya chotne weche mowacho chal mana abakadabra kose ni wacho kata eno won chal kagema oko understand ama oko yie gima wacho owegi momiyo chal kagima giketo gik ma okuwinjere malo kanyo lakini luya to setuchne matek en mochung e weche mag ute medwa gergi koro ka eno wone ma okonyalo wacho ama okonyal ngiso jo Kenya gi momiyo atamala 3 ni dware den kara ang momiyo jonego chul ka eno wone ma okowinj gima wacho ama to ng'at motwetende gi nyororo ni en ng'at nikech aneno ka ng'ato twetende gi nyororo ot moro ka bende nitiere gi kwana atamala 3 mano midwa juog mar osuru 3 mano midwa juog mar osuru nyororo bor moloro dhoot mako nyaka tiende to ng'iye kakulusa ken nyakwaro Mgajwangi ne machinglo ne yo machal nade sumnwa paro adanwa tek nonro mar gazet welo sechopo ka manegi benada njogo de twak mokwongo e chenro mar upiny kata kamano kanyal tieko kaluwore gi dwaro mano mag jopuonje mabende nosedhi retire
Jatend migao mochung'ne weche mag omenda e pacho kaendi Mano Njuguna Ndung'u bende nosewacho ni piny owacho ne oketo tenge ma bende nosechiwo omenda maromo siling bilion 16.08 manego bed ni ne ichiwo ne jopuonje manosedhi e rutaya. En mana ni omenda ma kama jopuonje ma kamago ywak ni pok gineno, dibed ni iwuondogi. Nyalo paro chieng' tich abich nowacho ni ne en mor ne jopuonje maket kod magi. En mana ni sani koro gineno komenda ma kamano pok ochopo negi. Akag gimiyo sirkal nyalo wacho gimoko en adier kaluwore gi chudo mar jopuonje manosetiyo matek ndalo mane gin e tich. Aparo kapa nyalo ber ni jogi pok oyudo pesa, jopuonje gi pok oyudo pesa adier to en wach mok ber ahinya. Dwa ka treasury ma jatend migao mar omenda dwa ko ng'iyo wach ni maber mondo kata kana pono osegolo pesa lakini pesa pok ochopo, dwa ko lu maber mondo jopuonje gi oyud pesa pok ne gitiyo. Kila ng'ato manie Kenya, manie piny kata wan kane wakalo mana e bad jopuonje. Omiyo jopuonje gi dwa ko lu maber mondo oyud pesa gi ma serikal ne gono. Julius, en dakika 9 tok saa 1 mar okinyi. Adwa ni watiek nonro mar gazet, watieke gi wachni mogik. Kawuono en mana chieng' newsroom, onge wach moro matek, lakini aparo ni ker dhi yo Meru kucho kawuono. Then nitie jatend migao mar arita kwe Kindiki be kawuono nitie Senate. Odhi wuoyo e weche mag Shakahola ma moloji 240 aparo no sani osewacho ni oselalo ngimagi weche mag Shakahola go. Then warita ndege madhi timre e piny mar Machakos Yata kama Azimio dhi rome e dala Kalonzo Musyoka. Ahinya wach Shakahola no bende bero nwang'ini nochakore odiochieng' manyoro kanya kasani kwan mag ringre ma bende oseyud Shakahola kotho ne gin kwan ringre 240. En mana ne achiel nyoro na otho kendo nitiere miyo moro ma bende nores ngimane. Ting'eni notho makoro medo kwan makama nyaka 241. Ng'et gome notho en osebedi kithiedhe, lakteche miye chiemo mara mondo mi ocham. Ng'eno otamre chiemo. Otamre chiemo no odwa romo gi Yesu. Gi Yesu. Wach moro matek. Koro nomiyo otho odiochieng' manyoro kwan makamano koro keto kwan mag ringre ma bende osetho nyaka 241. Nyakoro mga juwang'a kawuono ken chieng' tich abich weche mathoth osebedo katimore gazede ma kamagi. Ahinya kotenore kod weche mag dusruok The Standard. Aneno kanyo ka gintiere gi The Pulse, Daily Nation gintiere gi DN2. Kama ntiere weche motenore kod thieth, weche motenore kod ngimani bende aneno ka nitiere kanyo. Koro kiyudo thuolo wan inyiew gazet ma bende osemori. Wan waselidho bende wasetemo mar mi kuku mar weche mopogore opogore, thor weche ma bende nomi pek. Koro gazet momori idhi e duka idhi nyiew. Julius, agoni erokamano kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano. Gisanya koro mga juang' yiena mar mondo mi akaw yuyo matin adonjo gi twak mano e chenro mar opinyo. Kiny ma kawuono twak ma bende odwaro bedo godo en kotenre kod okenge mago mag nyayo arita kwe e delni e miechewa. Koro ioro ote mana ka pile. Koro we akaw yuyo matin aduong' bang' thuolo manok.